Wang'eyo ni e kinde ma jatend piny William Ruto sani koro entiere e pinyno mar China, kendo bende obro bedo ka ang'e ni kinde ka kinde kata e wechewa manyien mabobedo ka wamenyo, wabobedo ka wawacho ni jatend piny William Ruto donjo e winjruok ma kamae kod jatend piny China mano Xi Jinping. Seche moko gibobedo ka giketo kokgi e ogirimiti mopogore opogore mar seche moko yango ni pesa ma kamae seche moko ketne project kata chenro ma kamae. E kinde ma itimo gigi duto, ler machalo nade monego bed ni oketi mar mondo mi ja Kenya ong'e ahinya kotudore kod wechego kata mag ka pesa ma kamagi ichulo gi e yorno mar hola ma seche moko ibobed ka iduoko, kata mano ma seche moko ochiw achiwa ni seche moko en mana mar siro kata mar konyo e gero projects mopogore opogore, kata seche moko nyalo bedo public private partnership mana kaka Molin nowacho? Erokamano kendo, Joyce. Transparency ga kata bedo ni any public engagement kata bilateral agreement kata winjruok e piny mangima machielo onego bed gima public ga mondo jopiny ong'e. Koro ng'eyo jopiny kelo gimiluongo niya ni participation and accountability, manyiso ni wang'e kaka pesa wadhi tiyo. Kapok adonjo e mano ma deep, en gima jo Kenya nyaka ng'e kata jo wa nyaka ng'e ni sama president ma Kenya odhi China, China onge pesa ma free mabiro miyo Africa. Pesa mibi mi ni jo Kenya kaw pesa ni mondo udhi uger go uchumi maru, kata udhi uger go weche mag ohala, udhi uger go weche mag pur, udhi uger go weche mag ohala, udhi uger go weche mag technology. Pesa ma China dhi chiwo manono onge kata achiel. Koro en jating', en ting' ne sirikal mar Kenya ka mondo ohakikisha niya agreement moro amora kata riwruok moro amora mar bilateral agreement moketi oketi e yo ma benefit kata biro chiwo benefit ne piny mar Kenya. Now, penjo mipenjo was direct ni ere kaka yore mag agreement ma Kenya nyalo bedo go gi China obed publicized. Okay. In terms of press conference, wadhi winjo ni Kenya nobedo e adieri gi China, nobedo e agreement gi China, kata no sign agreement, kata minister mar Kenya mar finance no sign agreement gi minister mar finance mar China mondo gidonje kata na gimiluongo ni PPP, kaka ne wawache mokwongo no, public private partnership, e gero wawuonde ni gero ndalo moko nidwa ger Mombasa Nairobi Expressway. Nitie wach manowach kamano chon go. Koro gima kama onego, nikech ma ing'e ni koro is a proposal, onego bed ni engagement mitimo kama, document mitimo from feasibility study nyaka sama ang' itime oket public engagement policy kata act nitie Kenya ka, ok ni onge, manyiso ni president, executive, kisungu luongo ni hold power on behalf of the public, nikech ker en ng'ama noyier. Onego bed ni sama itimo gima kama, gigedo gigi ni public ma ji ong'e. But gima be ji nyaka ng'e e democracy moro amora ma including mana ma Africa ka, nitiere gima kisungu luongo e public policy niya, what are the element mag democracy? Ere ranyisi ni piny modake no democracy nitie? Number one, nyaka bed media. Gik ma kamagi, media ma Kenya ka te including marwa onego bed ni gichunguza ma ging'e ma giket ne ji mondo ji ong'e, jo Kenya ong'e niya agreement ma Kenya otimo gi China is based on 1 2 3, mae ber mwadhi yudo, mae ber ma China dhi yudo. Ah, chako ka ng'isi niya China ok o invite Kenya ni Kenya, Kenya ok nyathi China, mano wang'e wate. Ma ang' iwach ni ma wuoda adhi gero ni ot ka adhi miyi dhiang' idhi inyomb go. Kenya ok, Kenya nigi gima iluongo ni interest ma, mare, China nigi gima iluongo ni interest mare. Wachako gima iluongo ni engagement from a platform of disadvantage. Ka Chola owacho trade deficit, na nyocha somo policy moro, September alone higa mokalo, September kende, trade deficit ma Kenya gi China manyiso niya China wa import goods from China ma 620 billion, ma is almost 620 million US dollar, to one good mwauso ne jo China is 17 million, manyiso ni September kende report mar government nowacho ni wan gi 7.7 billion Kenya shillings deficit, manyiso niya wang'iewo to gin ok ging'iew. Koro magi agreement e magi strategic mi iwinjo ka ng'ane wacho, mi iwinjo ka Molly nochako wacho ni what are the strategic advantages ma Kenya nyalo kawo. Koro wan kaka jo Kenya onego mana momiyo iluongo ibo wacho ni civil society kata jok maching ratiro mar jopiny onego omi nafas, nikech ka Kenya odhi to bed agreement gi China to agreement no ok waneno maler, en responsibility mar civil society ma bende chik oyiene mondo oti gi sirikal mondo document practices gi mondo okel kanyo okel kanyaka. Idhi neno ka sama China odhi, Kenya odhi China e meeting moro amora. Idhi neno ka private investment companies mag China, mok ok mag sirikal, mag private be dhi bedo e burano. Idhi yudo ka minister obedo ka, China Import Export Exim Bank obedo ka, mondo gimbe nikech ka Kenya ogero, ka Kenya nie ohala gi China through private institutions, tiyudo ka yorno ber dhi wuok nikech mwandu dhi dok China. Ageno nikech list ma the complete list mag joma ker wadhigo China no kapok naneno maler complete list. To paro mara, ageno ni sama ker ma Kenya ka nowuok, nok wuok gi jo sirikal kende, nowuok gi bank executive, nowuok gi manufacturer, nowuok gi joma temo keto hola e yore mag climate change, nowuok gi joma chak keto mwandu e weche mag agriculture. Nikech kidhi kucho, ok idhi kaka ker, idhi kaka in gi joma siro ohala mar Kenya ka. Mano emomiyo ineno ka pinje madongo machalo Amerika, kane ane ndalo moko iwinjo ni General Motors nigi problem, to sirikal biro cover General Motors. Wacho ni what is the problem? We wamiu pesa. Nitiere gik miluongo ni strategic investment. Kambi machalo Safaricom ing'e ni ok digore piny to Kenya obedo. Kaluwore gi sheria mar piny mangima. Koro wan pod wanuoyo gima nochako wacho. Ni geno marwa, wabiro neno ka koro letters go, ka koro agreement gi bilateral osebedo signed, ni Kenya odonjo e riwruok gi maybe bank ma China, government ma China. Asewinjo ni idwa ger yo minene wachako wacho ni idwa ger yo ma Maua madhi Malaba dual carriageway. Mano ne wasewinjo. Wasewinjo ni idwa nogol standard gauge railways from Naivasha otere Kisumu otere Malaba. Gik ma kama kosetim to nyalo kelo gima iluongo ni dongruok e yore moro amora in the multiplier effect mino Molino wacho kata value chain. But in terms of accountability, sirikal nigi responsibility mar gero piny. Jopiny nigi responsibility mar geto sirikal to obed ang'owa? Obed accountable. Wa expect sirikal in the spirit mar chik ni agreement moro amora ma gibedo gi publicize that agreement, gimi jopiny that agreement mondo ji otim nonro. Kotim nonro ema dhi golo gima iluongo ni corruption. Nyaka kawuono wach SGR shadow the ghost of SGR pod ni karwa ka. Nikech ng'ama ong'e the exact cost of SGR onge. Minister for Transport ndalo mane Ker William Ruto donjo ne en Murkomen nowacho ni adhi golo document mag SGR mondo jopiny otimre nade? Jopiny osom. Ka naneno document no, the real kata na figures ne onge. Emomiyo seche moko luoro bede e pach jopiny. Ni seche moko weche mag mibadhi dibede bilateral agreement. Koro civil society, sirikal, the media, gi judiciary, magi ma chik oyienegi mondo gimoro amora obed transparent. But sirikal nigi authority kaka en sirikal mar Kenya ka mondo gi hakikisha ni ya agreement moro amora obed publicized. Mano e kaka.